Riwruok mar jodolo mawuok e kar chung' od bura ma Kimilili okwayo Seneta ma Tana River Danson Mungatana mondo were gi paro mar chik mane otero e od bura mar Seneta mageto juogo usuru e kanise. Kokalo kuom jagoro margi Simon Barasa, giwacho ni paro makamano kodhi to biro rocho chenro mag kuonde lamo, ka koro gikwayo Seneta Mungatana mondo bol parono kendo okwa jotend kanise ng'uono. Jotend kanise go bende noseyo jod bura ma osebedo kasiro paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua, ka gimedo ni mano biro rocho kwe e pachoka. Giwacho ni od bura mamalo oso e ofuku gi sirikal kendo ginyal kadho chike manyalo konyo japiny. Mswada uliopeleka bungeni kwa kukandamiza kanisa na mambo yote ambayo uliyaweka katika huo mswada wako, tunakuomba kwa heshima uondoe haraka iwezekanavyo katika bunge la Senate. Na baada ya kuondoa, sisi kama kanisa tunasema hivi: kama umemaliza kuondoa huo mswada, uende uite vyombo vya habari na uombe kanisa msamaha. Sisi tuliwatuma kwa bunge kutetea maslahi yetu, kutetea maslahi ya mwananchi wa chini. Hao miswada zao wakati waliangusha finance bill, tulishukuru kwa sababu walisikia sauti ya mwananchi wa chini. Lakini mambo mengineyo wanapofanya, ukiangalia vizuri, ni kama kuna msukumo nyuma yao. Ni kama wanafanya vitu wakitumia msukumo mwingineo ambao sio sauti ya mwananchi aliyewatuma kule.